Kopone rundo rikadok banatero ilbinu. Angunu woka godhiambo. Iwinjo ni kopile tikoni namo. Yonge tidi Kisumo. Wach maber. Yonge tidi Kisumo tidiele. Wach kidu kendo. Yonge tidi Kisumo tidiele. Repeat that again. Yonge tidi Kisumo tidiele. Kaumeta ni lu. Yonge tidi Kisumo tidiele. Wach maber. Yonge tidi Kisumo tidiele. Kendino godhiambo. Yonge tidi Kisumo tidiele. Wach maber. Yonge tidi Kisumo tidiele. Biwinjo kidogoni. Yonge tidi Kisumo tidiele. Umumu. Yonge tidi Kisumo tidiele. Madam. Yonge tidi Kisumo tidiele. Umtieda. Yonge tidi Kisumo tidiele. Umolodawa. Yonge tidi Kisumo. Umkota tiada tekoni. Yonge tidi Kisumo tidiele. Umtieda. Yonge tidi Kisumo. Odika. Eh? Odika. Meda wonu bikani. Omere wonu. Ere jo manika, ere jo madongo mantie odni. Onge ng'ato. Kwan gi miloro piny no modikete kom kucho. Ere jo mantie ot ka. Onge ng'ato. Minu bikani. Ongo bikani. Odhi buchama. Nunu ni bibadhi moko matindo tindo. Asefwenyu. Aida ko ungi bibadhi ko tafadhali udar kama ndo dhugeru udo odu modu dake. Otok chul tinyuole ka nyimbuche. Otok chul tinyuole ka nyimbuche. Iwinjo to wuonu no bikani. Onge. Onge banane minyita no onge banane. Inkoto wangita no onge mani miya padi. Ere wuoru. Onge. Ingin nagero plot ni ka plot ni nagero no go be ni konya. To wach bado onge ni sate sate na bitani ka bitu onge.